Melaro lemo mar GRA mowinjore omak lemo mar jalupo Gai mar ODM mamedo chwakore kamene mag ODM pod oramo ni owinjore kik wegi oko e kinde ma itimo yiero makamano. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, gavana ma Kisii Simbarati kod mano wa Mombasa Abdulswamad Nasser duto oseyangore ni laro lemo makamano. Moro ka moro ywayo korka kore kaka jafwambo marwa Hali Abich leronwa. En wich bar masani nitie duond bura mar ODM kae manyo ji ariyo madhi bedo jalupo Gai mar duond bura no lemo ma odong' nono toka Hassan Joho kod Wycliffe Oparanya nyocha ogwel e telo ne migepe sirikand Kenya Kwanza mae bende kinde mar Raila Odinga kod jokanyo mag ODM ni akek yore mar jiero jalno madhi bedo lemo go e kinde ma en bende pache rango dhi bedo lemo mar jakom kuku mar dul mar riwruok Africa AUC nyaka sani pok oyangore malong'o ji ariyo madhi bedo lemo go ka jogo ma umbgi osekeyore ahinya oting'o gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, gavana ma Kisii Simbarati kod mano ma Mombasa Abdulswamad Sherif Nasser. Mine mag ODM e counties ma Kisumu, county ma Migori, Homa Bay kod mano ma Nairobi osegolo duondgi kendo yango negi siro gavana Gladys Wanga ka MCS ma wakeni e counties go bende jiwo wach makamano. Wakwayo ni deputy party leader monde menwa mama Gladys Wanga. Angomo mi awacho ni mondo mi mama Gladys Wanga. Mama Gladys Wanga mokwongo osenyiso ji no nyalo bedo jatelo. Chama ko yier gi consider no wach mar mine. Kik yiera yiera joma chuo kende. Tino se agi chama mabo. Atino se kelo demokrasi Homa Bay County. Jokome nyaka jokome mag MCS mano yier mamine. Oyier nikech Atieno gi Jakom. Omiyo Jakom ne wakwayi gi muolo. Ni yien wa monde miye mama. Achiel kuom ting' mar Raila Odinga kod duond bura mar ODM nego en chiko wit kendo winjo ywak mag mine mag ODM kod jowera magi medo chwalo wi thuolo margi e telo kata ka okang' ma opogore. Kata odoko ni moko kuom jokanyo mag ODM e gwenge mag Kisii nyoko ne gin gi siro gavana Simbarati lemono ka mago mawuok Nam Chumbi bende osewuok oko ka siro gavana Abdulswamad Sherif Nasser. Tunataka kiongozi ambaye ni party leader na deputy party leader ambao wanajua chama, ambao hawatitiriki iwe mvua iwe jua. Hatutaki chameleons in our party. MCS mamine counties makaluo to wacho ni mae thuolo moko winjore we mine oko. To pod wamedo kwayo mana kaka wasewacho before ni omiwa chance mondo wan bende wanyis leadership marwa kaka mine e bedo deputy party leader. Kendo wawacho ni Gladys Atieno Nyasuna Wanga oserito Homa Bay kaka party mar ODM kaka jakom. Omiyo ober gi miye promotion mondo odhi obedi deputy party leader mar ODM. Mine mang'eny kosega donje telo to wigi wil gi mine wete. To Gladys Atieno Nyasuna Wanga kano donje telo to seriwo wakanyakla oseketo wakanyakla gi hera mang'eny maonge gima oselalnwa. ODM, it is high time we had a deputy party leader as a woman. And the woman who has come out exclusively is Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Please consider her for that position. Kenjo madang ne pa jokanyo mag ODM ka otelo kod Raila Odinga en ni dibedi guok mare ka odhi e kom mar AUC nyalo chune ni nyako we chien achiel kuom jotelo makaluo e lemo mar Ogai to dibedi ni ODM wang nyalo bedo kod geno mar keto ng'ama miye lemo mar jalupo Gai. Ali Abich, Ramogi TV.